government of national unity mabdhi bedo formed. Kata mana Luo is part of this republic. Wasebedo kwa tiyo matek, onge rach moro, kane bed nwachwalo nyinge moko, mondo puodh, mondo bed ministers. Kata kamano, nyaka wabed gi balance ma national interest. Nyaka waso mood ma piny sani. Gen Z no se wacho ni onge, gise kwayo Raila mondo okaw yoyo matin, mondo gi ket reforms e government. Taneno ka adier Raila oserango kaka mood nitie, to bo wacho ni kapok a joini mondo bede national government of national unity nitie demands maketo. One ni joma no mark nyaka we. Marariyo ni joma sector ma security ka kantie joma ni ineno ka no husika a loss of lives, a destruction of property kod nyithindo mane ochiel gi magina, rower mane ochiel magina nyaka teng nyaka gi resign. Koro ineno ka mago demands moripo be osekedo manyiso ni gi understand mood mar piny. To kik gidhi a national government of national unity kak these commitments have not been done. Oken gima dhi bedo maber. Amatene ni ka seche moko joluo donje sirkal to nyalo kelo ber maduong' ahinya ne jogo mantiere gwengego mag Luo Nyanza. Kata kamano e kinde ma sani koro wang'e ni gino mabende ne omiyo rowere wuok oko odiochieng' manyoro ka ging'anyo ne gikwedo kaka jatend piny Kenya William Ruto ne ochako yiero ji 6 ma yande osechunge tich mar mondo mi otel ne migepe mamoko e pacho kae. Kondo nobedo buok ahinya ne od bura kalore no odiochieng' manyoro ne giduoge od bura tok ka gisewuok e yweyo ka koro ne isomo nyinge mag jotend migepe kakori wacho ni Adan Duale owuok e migawo mar defense koro bire migawo mar environment. Kata kamano kapok wadonje mano ji 6 ma yande jatend piny Kenya osechungo gi ne ber ka iduoko gi kendo kose nyalo bedo ni oyiero gi yiera kendo kalure ni gin joge ma koro oriwad kuom ne chung kode e kinde mag yiero. Mano nyalo bedo adier ni ineno ka ne nitie twak kod paro ne pogre kaluwore gi jatend piny cannot dissolve the entire cabinet. Kendo joma ong'eyo weche mag legal fraternity kama ne wacho ni ng'ato ko osebedo suspended e cabinet kata government ok nyal duoke e tich. Lakini ng'e ni mano en legal issue nikech ng'ato ka oriembe tich, mago joma ne oriembe tich, ne cabinet, the entire cabinet no bedo dissolve. Nyiso ni either way chal ka gima ne nitie suspension but kan nitie dissolution. Nyiso ni ng'ato ne kogol nikech noyude gi ketho moro. Onge gimi noyud gi ng'ato ketho moko manoyud. Koro in other terms nyiso ni onge makosa mane gin go on the other terms. So these cabinet secretaries serve under the pleasure of the president. Enema omiyo gi tich kende mo dissolve gi. Koro onyalo gwelo ng'ato kendo e telo mora mora nikech mano powers mobedo conferred to the president. Lakini makmana ni seche ma recall ng'ato back to cabinet be koro raise issues nikech moko kuom gi oseyud gi fwenyo mopogore opogore. Nitie gik ma gisetimo. Jopiny oseseyo gi kalure gi yore mopogore opogore. Iyudo ka jomoko kaka cabinet secretary mar the former environment minister. Nitie issues ma wuok environment kanyo. Defense ne nitie ndalo moro mane jojeshi ogol ka biro contain demonstration. Iyudo ka chike ne kolu mar golo jeshi woko e military. Mano tiende ni nitie violation of rights moko mane obede. Koro iyudo ka gik makamagi legally okinyal invite kendo ng'ato back to the cabinet. Lakini kaka ni wacho siasa en mana siasa. Nitie jomoko mane okonyo president ndalo campaign. Nitie jomoko ma president is a human being. Nitie jomoko mosiepene. Mo confide into mabe kisomo buk ma Adan Duale nondiko iyudo ka kendo ndiko kaka friendship mare gi president is so close. To jomoko ka Adan Duale they are very personal friends ma president. Ma kende iyudo ka president nitie trust ma en go kuom jomoko ka Adan Duale giri. Makoro yudo gi back to cabinet is based on friendship, is based on trust.
Koro mago gik ma jopiny be nyaka ng'e. To bende mage gik monego bed ni ng'iyo hie kinde ma iwalo jotend migepe pacho kae. Nikech e kinde ma kata gino manomiyo chunge tich mago jotend migepe en ni kalure koda kaka Gen Zs nowuok oko ka koro ging'isogi ni wadwaro competent people, joma ong'eyo telo ne migepe mopogore opogore. Nikech adira kwa ng'iyo